Kora mgajwangen wacho bende chando chunya hinya mos makende ne jopuonjre familia mag jopuonjre makoro witonge mage masira mar bas jopuonjre ma Kenyatta University watio mosa hinya nyakoro mgajwangen masira manchielo ji abich otho e masira mar apaya ka ji amoka 18 yudo hinyruok bang' matatu mar jowuoth 14 tuomore gi tinga e gweng' ma Kimugule apaya ma Olengwiron madhi Silibwet. Joneno lero ni matatuno mar kambi mar Bomet Travelers no bayo yo kendo motuomre kod lori no manori kochomo Olengurone e kar sa 10 mar odhiambo. Obila timo nonro kar ringre ji ma otongi magi otere kar kano ringre matenwek to ji ma ohinyore bende ntiere hospital onogo ka dhi mbele gi yudo thieth. Hiyo ni barabara kuna ajali mingi imetokea. Hii ni ya tatu sasa. Na watu wamepoteza maisha hapa. Sasa tulikuwa naomba iwekwe bumps kwa hii barabara kwa sababu ni mteremko. Na tunaomba tena madriver wasiendeshe kwa kasi sana magari yao. Waende polepole kwa sababu hii njia iko na kona nyingi.